Nekoro mgajuang dakika na rio tok sadek marokinyi kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni e chenro mar mbaka oromo mana kapile mbaka oromo ntiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo mana kapile mbaka oromo chako sadek nyaka saa 5 mar onyango duchi makawuono abro bedo katai e chenro ni mar mbaka oromo mokwongo wachaka negi chal mar fwambo weche duto mabende ibro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod mano maro imore kwachako wachaka negi nyasi mabende timore odiochieng' makawuono mano kaduol mar KEMSA kama kawuono ibro bed ka isidho jokanyo mago board members mago mag KEMSA mabende jatend piny Kenya wang'eni nondike tich manyien mano chieng' wuok tich mano mar jumani ibro bed ka isidho gi ayanga chakre saa 4 mar okinyi odiochieng' makawuono kawendo modhial kanyo ibro bedo Dr. Susan Nakumicha mabende en jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi koro nyasi makamano ibro bed ka itimo mane depot ma KEMSA mano mantiere buore Nairobi ka bende wang'eni sani koro jakom manyien mano mar mabende biro bedo ka tayo board mar directors mar KEMSA nineno kanyo ka William Ruto mabende jatend piny Kenya noketo kanyo Irungu Nyakera mano banka koro nosethich oko e tich Daniel Rono mabende natayo board mar KEMSA kaka jakom mare katika mano nitiere jokanyo mamoko mago mag KEMSA 4 mabende odiochieng' makawuono ibro bed ka isidho mano moriwo Esbon Oyieko Omolo bende wantiere kanyo gi Bernard Kipkirui Bet wantiere gi Jane Masiga kanyakla kod Jane Nyagaturi Mbatia okang' makamaendi bende biro nyakoro mgajuang' ka bende ng'eyo ni nitiere mano jata chenro maduong' mar KEMSA mabende nochunge tich mano mong'ere kaka Terry Ramadhana kanyakla kod jokanyo mamoko mago mag board mar KEMSA mano kaluwore kod wach mibadhi mano mar siling bilion 3.7 mana luoro nyiepo mago mag nets mag suna koro odiochieng' makawuono ka bende jokanyo manyien mabende biro bedo kateo board mag KEMSA ibro bede ka isidho saa 4 mar okinyi wantiere gi jofwambo magwa kapo neno ni chenro makamano biro bedo katimore en chenro mabende biro bedo kwa kiloni achiel kachiel kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kopogore gi manya koro mgajuang' bende mineno ka majatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano kithure kindiki mabende odiochieng' makawuono bende nitiere gi chenro mopogore opogore chutho mag nyayo kwe odiochieng' makawuono obro bedo ka otimo nonro ahinya e gwenge mago mag Baringo wang'eni gwenge mag Baringo nitiere chenro mano mong'ere gi dhongere kaka Operation Maliza Uhalifu mane kaunti ma Baringo mabende osebedo kadhi nyime obro bedo kotimo nonro ni okang' makamano osechopo e ong'ala machalo nade ahinya e gwenge mago mong'ere kaka Ngelecha Hills wantiere gi Tandare Valley Arabala kanyakla kod Korkor Hills bang' mano ka osebedo kotimo pedha nono kaka chal mar arita kwe nitiere gwenge mag Baringo obro bedo ko osidho kondo nitiere obila mong'ere kaka National Police Reservists maromo 200 mabende odiochieng' makawuono ibro bedo ka chamo muma duto te obro bedo ka orango parno kang' makamaendi biro ka bende wang'eni odiochieng' manyoro bende piny owacho medo kumo kata chiwo medo kumo seche mag otieno mago mag wuoth kuom ndalo mamoko madirom 30 nyakoro mgajuang' e gwenge mago mag nyanduat mag hoho maroka ka bende pedha bende osebedo kadhi nyime kwa luore kod rochruok mag arita ahinya kaluore kod kuo mag jamni duto te gin chenro mabende obro bedo kwa luoni kopogore gi mano ateri nyaka e gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi odiochieng' manyoro ni neno jatend migawo mochung' ne weche mag somo mane Ezekiel Machogu ka bende na chulai mag tiegruok mag KUPPS kama bende koro oganda japuonjre mano mabende notimo penj mar higa mokalo nyalo donje KUPPS mar mondo miyier courses mago mag mbalariany mabende dwaro timo odiochieng' makawuono entiere kaunti ma Mombasa ka bende committee mano mochung' ne weche mag somo bende odiochieng' makawuono romo e kaunti ma Mombasa e magawa moro chakre saa 4 mano mar okinyi to romo mare gi nyakoro mgajuang' hiye odiochieng' makawuono en kaluore kod nono kuo madibede ni nobedo mane penj mar klas 12 kata na KCSE e higa mokalo mano higa mar 2022 koro odiochieng' makawuono bende Machogu mabende jatend migawo mochung' ne weche mag somo biro bedo karomo kod committee mano mochung' ne weche mag somo kod jodito mopogore opogore mabende nitiere e migawo mar weche mag somo wantiere gi jafwambo marwe kaunti ma Mombasa George Aoko biro bedo kaluonwa wach makamano kopogore gi Mombasa atiri nyake kaunti ma Kisumu nitiere duol mar NCIC kata kiero National Commission
National Cohesion and Integration Commission of Kenya mabende odiochieng' ma kawuono chako romo margi mar ndalo adek e county ma Kisumu. Romo ma kawuono gichako odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitieko romo margi mano chieng' ngeso mano mar jumani. Ka bende riwruok mar wi oganda kanyakla kata NCIC bende chakro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo to chutho romo margi en mar tieko weche mag maundu ma bende osebedo ka timore ahinya e alwora mago mag county ma Kisumu. Koro gibiro bedo ka giromo gi moko kuom rowere grube mopogore opogore mar neno yore ma bende inyalo tiek godo kit maundu mopogore opogore ma dibedi no osebedo ka dhi nyime e county mano ma Kisumu. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono chakro odiochieng' ma kawuono romo ma kamano chako odiochieng' mar bende no chakro odiochieng' ma kawuono romo ma kamano biro bedo kitimo chakro saa 2 mano mar okinyi. Koro odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich to romo ma kamano biro bedo karumo chieng' ngeso. Par ni gavana e county ma Kisumu biro bedo romo ma kamano. Moko kuom jokanyo mago mag NCIC kanyakla koda yudhe kata rowere mopogore opogore. Kopogore gi manya kwa Mgajuang kowuok e county ma Kisumu ateri nyaka e county mano ma Siaya. Tipo mineno ka ma en jal mong'ere kaka laktar Eric Ruto. To Eric Ruto nyaka Mgajuang en achiel kuom jokanyo ma bende laro komb ker mano mar duol mineno ka. Duol mong'ere kaka Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Odiochieng' ma kawuono Dr. Ruto biro bedo katimo limbe mano e county mano ma Siaya. Obiro bedo koromo gi jokanyo kata mana stakeholders mopogore opogore mane county ma Siaya e chiro mong'ere kaka Nambole chakre saa 4 mano mar okinyi. Parni e lemo ma kamano wang'ene sani lemo kata mana ker mano mar Kenya National Chamber of Commerce masani nyinge en Richard Ngatia. To Richard Ngatia ni bende pod nitiere timo campaigns mano ka bende dwaro tam mar 2 mano mar tayo duolni mano mar Kenya National Chamber of Commerce. Koro odiochieng' ma kawuono ka bende Dr. Ruto biro bedo ka romo kod johala mopogore opogore wabiro bedo bende kwa menyo mar neno ni biro bedo kolose wiang'o ang'eni bende odhi manyo kisera mar ombulu ahinya kuom johala mantiere e county ma Siaya. Kowuok e county ma Siaya koro atiri nyaka e county ma Homa Bay. Apani gisani ma okena kata mana wendo kuome kineno tipo makama menje dolo nyaka Mgajuang e county ma Homa Bay mong'ere kaka Joseph Ochieng' Chenge mano mar kanisa mar Jerusalem Mowar Church mayudore e gweng' ma Ochieng' Odiere mano Lambwe e sub county ma Suba North. Ochieng' odiochieng' manyoro koro nomake ka bende njadolo ma video mare osebedo ka luorore mbui manyiso kaka oloso kata mana oloso ka okwayo jatend piny William Ruto mondo los romo kode nikech en kod ote mare mano mawuok e piny ruodh polo. Koro odiochieng' manyoro komanda mar obila mago kwach kiche county ma Homa Bay mong'ere kaka Abed Kavo no yango meko mar jadolo no. Koro nomake ka bende yangore ni kanisa ne onge kod oboke ma opuodhi kendo en kod lange gisani odinne gete sendo bila mano mambita. Koro odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa Ali Abich dhi e gwenge mag Mbita obiro bedo ko oluwo anena ni bang' meko mare dibedi ni odiochieng' ma kawuono inyalo bed kata mana ni itere e nyim doho mano mambita. Koro ma en wach ma bende waluwo ni machiegni nyaka Mgajuang. Jadolo no mana kasenyisi nyinge Joseph Ochieng' Chenge mano mar kanisa mong'ere kaka Jerusalem Mowar Church mano mayudore e gwenge mag Ochieng' Odiere mane gwenge mag Lambwe e sub county mano ma Suba North. Aya kopogore gi mano achika ne gi county ma Migori. E county ma Migori tipo mineno ka ineno kanyo ranyisi mag chiemb kony bende ineno ka pige mopogore opogore. Koro e county ma Migori jodak manyatike e county ma Migori mondo sibedo ga chiedh nade makoni kod kocha ahinya nyaka luore kod oula mapek ma bende osebedo ka hinyo gi kindegi ma bende koth osebedo ka chwe. Kata kamano giyudo resruok odiochieng' kata mana odhiambo manyoro godhiambo bang' sirikand county ma Migori notero negi chiemo, notero negi blanket, notero negi net mago mag suna ma bende ginyalo yudo kaka gikonyore godo e kinde mag midhiero makama. Bende gisani gavana mano ma Migori Ochilo Yako bende gisani koro wacho ni ibro bed ka inyiew negi lo
mago jogo ma bende nodar e miechegi kaluwore kod oula mapek. Ibiro bed ka inyiewo negi lo ma bende ibiro bed ka iketogie mar mondo mi giged kanyo. Kata kamano bende gavana e kaunti ma Migori Ochilo Ayacko bende wacho ni gitiyo kachiel kata mana machiegni gi duonde mamoko mar neno ni ohinga kata dikes gi dhongere bende oger e aora mung'ere kaka Kuja. E kaunti ma Migori ji mathoth ahinya gwenge mag Nyatike maromo 5,000 mago familia odar kaluwore gi achiedh nade mano mar oula. Koro kaunti ma Migori temo mano mar neno kaka ginyalo yudo resruok kaluwore kod nyiepo mag lo ma bende koro ibiro ger negi e udi. Kok manya korom gajuanga paro na temo mulo counties mopogore opogore kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi counties ang'wen magwa makaluo weche mabedo biro bedo kaluoni kanyakla kod mago matimore e pacho kaendi duto te gin weche mabende biro bedo kiyude weche wa manyien chakre migago. Kok manya korom gajuang wach moramora mabende biro bedo katuch wana kicha wan iti wan wangi mar migi kaka gitimore. We akaw yo matin sani dakika na paga dek tok sa adek. Akaw yo matin kaduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono ber kwa twake kaluwore kod report mabende nochiwo odiochieng' manyoro gi duol makedo kod weche mag mibadhi e pacho kaendi. EACC bende koro nochiwo report ahinya kaluwore kod chal mar weche mag thieth mibadhi mabende osebedo kadhi nyime